Erokamano, Lydia. Soil erosion, mondo mi wadeal go, geng'o lowo maringo sama koth ochwe matek, wadwaro drainages mabeyo. Drainages gin kuonde ma ka koth ochwe to pi ringo bire to collect pi together to otere e direction mowinjore. Koro number one, wan gi gima iluongo ni gabions. Gabions will help in preventing soil erosion. Number two, we have French, wan gi French drainage system. French drainage system en maringo e bwo lowo. Nitiere kaka pigego bedo collected, then gidonjo underground mar lowo. Then koro wan gi drainages mamalo. Kaeto gima kendo nyalo konyo sana sana, nikech iyudo ka kwatimo landscaping, e leveling kae, leveling really matters a lot. Sama itimo leveling, nitiere kaka nyaka imi lowo, lowo no slope ma sama koth kochwe to ok iyud ka pi chokore kumoro achiel. En ga tim marach kabisa ni isetimo landscaping to koro ka koth ochwe tiyudo ka gichokore kumoro achiel. Nyaka i consider sama itimo leveling mar lowo ti direct gi i channel all the waters, pi tetete malwar e lowo ka gidhi e right drainage kuma ne ikunyo cha to gichokore kumoro achiel to giringo to gidhi. Mano biro prevent soil erosion kendo koro biro rito alwora mar kuonde miseloso maber. Nikech par ni nitiere plants moko mabe ok ohero pi mang'eny. En odwaro mana little amount of water, pi matin kabisa mondo mar mi odongi. Koro mondo mi imi plant no tich mayot, sama koth ochwe nyaka imaye pigego te to gidhi e drainage. Mano ibiro konyo alwora mar kuma iseloso to obiro bedo kuma ber ndalo mang'eny. Erokamano. Erokamano ahinya, Jeff. Bende duokwa e wi kit yiende manyasani. Wang'eyo ni nitie yiende moko machon ma samoro kata sani pod unyalo tiyo godo. Nyiswa ni to be nitie yiende machon ma sani pod itiyo godo to gi mago manyasani ma bende utiyo godo. Samoro ng'ato nyalo dwaro ni en odwaro mana motisi ni indigenous moko ma nyadala machon ka gi kit ki compare gi masani. Nyiswa ni to mage mutiyogo sani ahinya to ponono ni ng'ato nyalo dwaro bende pache nyise ni nyachon cha ema odwa nokete e alwora mare. Bedo nade? Ing'e ni, Lydia, yiende manyachon go gin idendo gi ni indigenous trees. Most of the time iyudo ka gin ipidho gi e forest kata kitimo landscaping e compound maduong' to bro chuni ni nyaka ikik indigenous go to gi yiende manyasani. But ka in gi compound matin to seche moko nyalo limiti miwe tiyo gi indigenous koro iti gi yiende manyasani. For example, yiende ma watiyogo manyasani, iyudo ka sani ka client kosegero wall ne to odwa nopidhe ne yien koluwo wall koluoro. Ting'e ni walls go nitiere types of yiende ma kipidho kanyo to at the end of the day nyalo muko wall no, to kata nitie yiende ma kipidho kanyo to gin wall friendly. Koro iyudo ka yiende manyasani machalo kaka royal palm, machalo kaka Christmas palm, machalo kaka alcaria, mago are wall friendly. Mago yiende manyasani mwatiyogo e dala ma they don't, gionge effect moro amora. Indigenous trees gi most of the time gin gi giketho gik mang'eny, gin gi a lot of giketho gik mang'eny kabisa. Iyudo ka roots gi osebedo madongo to donjo nyaka e tie ot. Koro most of the clients be koro ok dwar gi sani. Emomiyo wathoro tiyo gi yiende manyasani. Erokamano ahinya. Erokamano.